onge. Koro un kaka jopur niang ka dang sirkal miu thuolo mar nyiso gi ni ang'o modwaro sie dang wachne gi nang'o ginyalo kwano ne gi achiel ariyo adek ni mae gima dwaro kaka jopur niang. Mokwongo en ang'o? Mokwongo wadwaro ni sugar bill mondo bed enacted. Nyose kalo ene second reading in National Assembly, odhi e third reading. Koda kanyo to dhi e Senate. Mane e priority number 1 sani nikech e iye kanyo oting'o gigo recommendations wa madhi konyo sector wa mar niang'. Mano number 1. Number 2, wadwaro ni kaka developed economies, other sugar economies, the government should get out of the sugar business completely. Kagi se golo goyi manie kambegi, they should walk out of these companies. Kech gine the problem. Mano number 2. Number 3, which is very important, and give money investment a productivity. Nikech lope mo an go sani moko kuom gi nyap. Dwaro ni mondo gibed rejuvenated, omegi fertilizer, wabed gi kodhi manyien, iwinjo? Awinji maler. Gik moko adek go kotimnwa, to there's going to be a great change. Okay. But government must get out of these companies and leave them for farmers. Giwene jopur niang'. Okay. Erokamano.